Goodies moto. Peperusha Aviator on Shabiki.com and win over 500,000 Kenyan shillings in cash prize kila wiki. Peperusha hiyo ndege to the highest odd na tukujenge na 250k mara usiori. Ukiwa top 100 unashinda up to 70k kila wiki. Na si hiyo tu, Peperusha Aviator ina make Easter iwe tamu zaidi with cash prizes of 1,000 bob kila siku. Ni rahisi. Ingia Shabiki.com, washa ndege, Peperusha Aviator na ushinde on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Fuenyo chuny kitwa ang'omyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chu yie ni chako mine nikech mine ma pito ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ite jaduong' manokongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora okdeye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad Rajabu. Tienen kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane RamogiTV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho Ngeso ka ngeso kod Jailieta. Ramogi en ngeso mogik dwe mar adek higa mar 2024 tarik 30 intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar migago mag weche ma omiyo pek. Chenro mar nono kendo podho chuk dar matie kembe mag ji giwegi dhi nyime alap ma Uhuru Park, Nairobi. Kama kweli tunapeana mawe mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Tunataka waziri wa kilimo ajiuzulu because he's been an embarrassment to this nation. Moko kuom jotelo mawuok Kimbo ma Kenya koro dwaro mondo jatend migawo mar puro gwetao wach mar mbolea mabandia. Jodak Mangong bago ng'anyo mar kwedo yako bungu ma Ololua magiwacho ni oseket chenro mar chako beto.
Nyakoro mkaka pele yuda namba wa matudok mararia dek au chiel nono yuda Facebook, X, ka chiel kod YouTube RamogiTV go kod mbake weche manyien mabro bedo ka kelo ni nyisani to nyasi mar Easter ni teri nade intiere gwenge mage kanidi pacho kani ng'atno ma bende gesa ne luo kaka nyamburu ko piem e gwenge mag Naivasha kata kamoro ma intiere thulen mari mar go kod mbako duchi makone chenro mar migago nyinga Uchengi Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako ni wach mbolea ma bandia pod medo nyuolo paro mopogore kini jotelo mawuok e kweth siasa mopogore ka koro moko kuom jotelo dwaro mondo jatend migawo mapur Mithika Linturi ogwe tao. Jatend duond bura mar DPK Eugene Malwa, jatend bura mar Bumula Jack Wamboka kod jatend bura mar Sirisia John Waluhe onyiso Linturi mondo kaw ting' mar mbolea ma bandia masani koro jopur yuago. Kani gilose nyasi mopogore Bungoma, jotelo go wacho ni singo mane piny owacho ma Kenya Kwanza oketo duto onge mosechopo kare kagilokre bandia. Gikwa jatend piny mondo kaw okang' mar reso jopur. Kama kweli tunapeana mawe, mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora. So leo nikija nyumbani, we are here to demand ya kwamba ingekuwa kule ng'ambo, huyo waziri wa kilimo hangekuwa bado ni waziri katika serikali yoyote. Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea. Rais hawezi kupea mtu kazi na anacheza na kazi. Kama vile hii mbolea inakuja inapitia wapi? Imetoka nchi gani? Na yeye kama minister anajua ama hajui? Na hata kama anajua ama hajui, lazima achukue blame. Tunataka waziri wa kilimo ajiuzulu because he's been an embarrassment to this nation. Kila wakati unaona Mithika Linturi, unaona scandals. Ukiona Mithika Linturi ni scandal. Ukiona yeye ni scandal. Hatujasahau hivi tu juzi tulikuwa na sukari ambayo ilikuja sukari ambayo sio sawa. Kawdhi nyime piny owacho mar kaunti ma Kajiado golo ywak mar gewi medruok ma ohala mag tunge liech e kio mar Kenya kod Tanzania, gino maketo ngima liech kama ng'aw. E yote mano chwal ni ute fwambo kod tend kaunti no, gavana mano ma Kajiado Joseph Ole Lenku wacho ni ohala ma tunge liech oseidho malo dweche buora mokalo. Lenku paro ne piny libamba ma Tanzania ni kar doko ni piny Kenya umiyo luor weche ma iye margi. Kenya nigi ting' mar luwo chike mag rito le kod mwandu mage maidore kio mare kod pinje malibamba. Medo wacho ni kokali tudruok ma pinje mag Afrika ma ugwe kod od bura ma pinje Afrika ma ugwe, Kenya yikore maluwo chike marito le kod mwandu e kio mage. Kata kamano Lenku ywak ni dweche buora osekalo kendo ohala matunge liech osemedore e kiewo mar Kenya kod Tanzania tano mar chike makamago. Ewi mano kwayo migepe mag piny owacho kod od bura ma pinje mag Afrika ma ugwe mondo kaw okang' marito liech e pinje ma jokanyo. Kawere gi weche makamago eni jotelo moko ma kanisa kod mago mag siasa ma Embu nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo tim apedha mar jogo mapogo mbolea mabandi e pacho ka. Jotelo go wacho ni wach moro ni mbolea mabandi ni nitiere dero mag kano mbolea mag piny owacho mag NCPB en gino ma ok dhi kaka dwarore. Kod dwaro mar piny owacho masani mar miyo weche pur maino to kendo en tij piny owacho to ratiro mag jopur eno ni ok omigi mbolea mabandia. Kotelne kod Nicholas Makau mar kanisa mar Makima Parish mantiere Mbere South e Embu. Jotelo go wacho ni pogo mbolea mabandia biro ketho kinda ma sirikal osebedo katimo e konyo nyago chiemo pacho ka.
MCA Mamakema Philip Nzangi siro ni jopog mbolea mabandi onego maki kendo ter e nyim doho. Kama ndiye ni mtawala, aidhinishe utawala wake kwa kukomesha mbolea hii badia, the fake fertilizer, kwa sababu kuingia kwake katika soko sio tu kwa sehemu fulani, lakini ikisambaa njaa ndio imefungua, tumesikia tukielezwa. Na sio njaa tu, hata maisha yetu pale tegemeo letu ambao ni ukulima, tutakuwa hatuna namna yake kesho. Kwa hivyo kama ningepata nafasi ama wale wanaweza kuongea na yeye, waambie Bwana Rais, ili uendelee kuongoza, ili utawala wako uweze kutambulika kwa yale uliyoagiza, cha kwanza ni kuhakikisha maisha ya wana Kenya, na sana sana ni kupitia kwa chakula. Kuna watu wamepewa kazi na serikali wafanyie watu kazi, lakini wanaenda wanaharibu kazi, na nataka kukashifu wale watu ambao wamepewa kazi na serikali waletee watu fertilizer, alafu wao wanaenda wanapack mawe waletee wakulima mawe. Ningeomba serikali ya Ruto iwachukulie hao wafanyikazi hatua, kwa sababu hiyo ni kupanda njaa. Waondolee kwa hizo kazi, apatie watu kazi ambao wanawajali wananchi ambao wanafanyia kazi. Ka podwa ntire weche ma kanisa Mungu kuom jotelo ma kanisa county Manandi okwayo piny owacho mondo ng'i weche makelo chandruok ne jodak mag Hoho mar Okak kaka ruchruok mar arita. Ng'anyo ma lakteche kod achiedh nade mar mbolea mabandia ma jopur sani ywago. Ka gilose got ma Kimong e kar chung bura ma Mosop e nyasi mar Pasaka, Tobias Abira ma St. Luke's Koisolik Parish oten jodak mag county ma Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot kod Turkana nigi thuolo kaluwore kod tulo mamuoch kikwalo jamni. Jotelo kwayo piny owacho mar county kod mano malo bag twak kod lakteche mondo giyud konyruok chutho e wi ng'anyo mar lakteche ma sani rocho weche thieth e alworano kod pacho ka duto. Serikali waangalie mambo ya madaktari, kwa sababu mgomo ya madaktari inaendelea. Saa hizi ni kama wiki moja mfululizo na serikali wamenyamaza. Serikali wakinyamaza, madaktari wanaumia, na pia wananchi, common man, wanaumia kabisa. Tunaomba serikali waangalie mambo ya madaktari ili wasungumuse na madaktari warudi kazi ili waweze kusaidia wananchi. Nekor mogiro kamano kuom medo kete kaendi e chenro mar migago en odiochieng' mabende wacho ni en kinde mag Pasaka, kendo dhano mathoth gin mago mantiere kuonde mopogore opogore ma giyweyoe. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ng'ato ng'isa mana ni mimi ni Monica Nikondani Ochieng' Emmanuel aneni e yo makare. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ng'ato tie kamaluongo ni Richard Ogondo kuwuok e gwenge mag Eldoret. Ochieng' Emmanuel odiochieng' manyoro nye wadhi nyasi mar Pasaka kendo Yesu nosegur. Warito mondo mi ochier odiochieng' mar wuok tich. Erokamano Richard Ochieng' Ogondo. Steven Nyakwaragai kaintie Mombasa akoya Pasaka maber ne jo Sidindi kod Ramogi TV anchors duto. Erokamano kuom hayo machal kamano. Morris Dianga wuod Kamgunde, Manuel Malero Daka kata kamano magoro ka Uyori Wilfrida awuor adek mos kuom mano e gweng' ma Kamgunde. Ndingo Secondary timna mos ne wadwa adek okoth mos kuom Morris Dianga. Erokamano kuom kete kaendi. Manuel waol gi mibadhi kaber to jatend migao mar pur Ogwetao mano min pendo ka intiere Sota Rangeny. Erokamano kuom kete kaendi. An Caroline kawuok Gwasi Kadem. Easter Day otera ma fine sana. Nyasaye obed koda and our family. Nyasaye obed kodu. Erokamano kuom mano. Easter chalo maber na maber. Wamedo pako Nyasachwa kuom miyowa ngima. Kinyisa ni ng'a. Erokamano mogiler ma Adani kawuok gwenge mag Masara. Mago jok moro na ote namba mar 2-6-0-0. Thuolo ni mar odiochieng' ma kawuono wayweyo kendo wahingo nyasi mar Pasaka kaachiel kod Easter. Thuolo ni mari mar orna otegi namba mar 2-6-0-0 YouTube kaachiel kod Facebook. Wago kodi mbaka kik idhi mabor, waduogo kod mathoth e chenro ma migago.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha, niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani, sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia, by the way, machozi. Nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisoti. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on View Sasa. There is so much to explore. Gi erokamano kuom medo keto RamogiTV chenro pod en mar migao. Kadhi nyime en ni jodak kaachiel gi osiepe bungu ma Ololuwa mantiere kaunti ma Kajiado kotenegi gi seneta margi Ole Lenku odiochieng' kawuono bago ng'anyo ka gikwedo dwaro mar yako bath bunguno gi jaket mwandu moro ma ok ong'ere. Seneta Lenku wacho ni bath bunguno moyawe ka 50 idwa yaki. Ka nyaka sani chenro mar gero kor ot e lobno osebedo kadhi nyime machiegni ka jodak kaachiel gi osiepe ma Ololuwa kotenegi gi Mwai wa Kihiu kwa duol mochung' ne bungu KFS modonje wachno kendo res jodak ma Kajiado kaluwore ni joyak lo kata chudhe osedonjo. Siwezi kubali kama senator wa Kajiado mambo kama haya yaendelee. Na ili hali hii shamba ingekuwa ni sisi tumebenefit kama watu wa Kajiado. Kabisa. Kama serikali inaona ya kwamba si vyema kuwa na forest kama hii ikuja katika community, maana sisi ndio tumetoa forest hii
iweze kuwepo, iweze kusaidia wananchi wa Kajiado North na wa Kajiado kwa jumla. Lakini mambo kama haya ambayo uvamizi kama huu ambayo tunaona kila wakati ikienda mbele, fence baada ya fence. Kajiado North tumeachiwa mto moja tu ambaye ni permanent, inaitwa Bagazi. Mkiruhusu iendelee, hakuna Bagazi itakuwa inanada tena. Tumekataa. This has programs and says what should be done in the forest and how and by who. There is nowhere it says that people can come with title deeds in the forest and start excavating and building walls. It doesn't have. So if this is a sure document that KFS and the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry knows, then they should respect this document. Kadhi nyime Bishop ma kanisa jokopere wa Machakos Norman Kingo ogoluka one pinyo wacho mondo many konyro ke wach mar math mabandia matieko rowere morem karonge kod geno e ngimagi. Luongo jokristo mondo mi olam ne jogo machandore. Kingo ni loso bang' nyasi ma Pasaka kama ne jokristo mathoth ma kopere obago wuoth margi gweng' ma Mumbuni nyaka Machakos. Gavana Machakos Wavinya Ndeti mano yore nyasi no nokwayo jo Kenya ni we mibadhi wach no maketho dongruok kod tiyo ne jopiny. Okwayo jopiny mondo mi oluyo madwarore mar M-Pesa chulo suru mondo mi sirkand kaunti yot e chiwo tije ne jopiny kendo duoko piny weche mag mibadhi, wach mojiw kod jalupne. Nobody is 100%. Katika hii dunia sisi tujirudie, tusimame kwa Mungu. Tusimame kwa Mungu kwa sababu yeye Yesu mwenyewe alitupenda. Wewe unajua kaunti uko supposed kulipa kwa M-Pesa. Kwa nini unapatia mtu cash? Wewe na huyo umepatia, nini wote ni nini? All of you are bad people, isn't it? Most of you are bad people. Kama ni pesa ya kaunti, lipa kwa M-Pesa. Na mkilipa, I want to assure you, wacha porojo za watu, wacha nini? God is my witness. I am going to make sure your money is used and used well. En wach motenore ma bende biro dhi nyime mag Pasaka e gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro kawuono odiochieng' makiny nyaka chieng' wuok tich. Ka wadhi nyime jotich mag okumba manyien mag UHC e kaunti ma Embu kwayo gavana ma kaunti no Cecil Mbarire mondo med gi thuolo mar tich kaluwore ni orak margi onego rum dwe mar 5 higani. Kani giloso kod jofwambe boma ma Embu kotelni kod jatend riwruok ma jochiw thieth Kenya National Union of Nurses Joseph Ngwashi giwacho ni mahoyo jotije 250 dhi dong' maonge tije gima giwacho ni biro kelo ng'ikruok maduong' e chenro mag thieth e kaunti no. Ngwashi olero ni medo gi thuolo ma tich ok onego bed ting' maduong' ne counties kalure ni osachgi ichulo kod piny owacho mamalo. La Embu ambayo barua imeandikwa ya kwamba ni miaka 3. Lakini tunachojua ni kwamba hawa wahudumu wa afya wanalipwa kupitia serikali kuu. Kwa hivyo swali ile tuko nayo ni kwamba kwa sababu hii program ilikuwa chini ya serikali kuu na ni wao wamekuwa wakilipa hawa wahudumu wa afya. Tungependa kujua gatuzi la Embu ile mpango gani kuhusu hawa wafanyikazi, kwa sababu ni wengi, wako 250 na ni kwamba hawa wakaweza kuacha kufanya kazi, tutafunga zahanati nyingi sana, tutafunga hospitali nyingi katika gatuzi letu la Embu. Kwa hivyo tungependa tujue the way forward. Nyakoro mogidul mochung'ne gayo tije chukdar mag jigiwegi e pachoka PSRA oyango chenro matimo ndikruok mag chukdar mag kembe jigiwegi. Chenro makama en mar mondo mi jopiny oyang chukdar kendo kony piny owacho mar yango chukdar mantiere gi lesen mar tich. Chukdar maromo 300,000 igeno ni biro ndik ayange. Chenro madhi nyime alap ma Uhuru Park. Chiel ka chiel wadhi kuno miyona ni to en nang'o matimore Uhuru Park gi lak seche gi chenro mar chukdar ma chiwo arita ne ji giwegi. Under the curriculum that was developed jointly by the national security organs, including the police, the military, the intelligence, and other national security infrastructure. Hii sheria munasoma, hiyo training munasoma, hata ukienda Dubai leo, you will not go through another training because that one has been certified even by UK and Dubai.
So heshima yenu sio ya hapa peke yake, ni mpaka wapi? Ugaibuni, si ni kweli? Na mkipata kazi, mwende mfanye kazi na mkuje, mlete pesa hapa. Juzi, we have written a lot of policy documents as PSRA, and many of them have actually even been adopted, even by the highest policy organ in this country called the cabinet, on matters Airbnb. And you could see the important role that the private security guard plays, even in crime detection, crime prevention, and maintenance of law and order. Sinisawa? Sasa, maaskari, unajua pia sisi tumeenda digital. Ha? Tumeenda? Digital. Mukiingia mulipatiwa karatasi. Uko na hiyo flyer, si ndio? Hapo nyuma imeandikwa namba gani? Star 22 star 33 hash. Star 222 star 33 hash. Si ni kweli? Ukifinya hiyo inakwambia nini? Weka ID. Alafu ukifinya inakwambia nini tena? Lakini si inakuita jina lako. See, it calls your name. Now that is where we are on matters digitization. We will have your record on our fingertips, so that at any given time, if we are asked, which are these officers that are guarding, let's say, TRM Mall, or the Hub, or Bukhungu Stadium, I can say confidently from where I sit. Si kweli? Mtaheshimika au mtaheshimika? So hiyo namba iko hapo. Ndo utafanya nini? Utaweka. Lakini tukimaliza, we will launch that number, then we'll take you through step by step. Na ukitaka kujua kama mtu anafanya kazi kwa security company ama afanyi, you just take the number, the guard force number, and you send to the same number. Then it will say, this is Fazul Mohammed, employed by Fazul Security and deployed in Uhuru Park. Si ni kweli? So hata nyinyi jina yenu inajulikana na serikali. In 2020, we initiated a raft of regulations. Si mnazikumbuka? Mnakumbuka regulations of 2020? 2019, 2020, eh? Tulizunguka, tukatafuta regulations nini, tukatengeneza, tukapeleka hizo regulations bunge. Na tulisema, sini huyu askari anafanya kazi mingi. Walikuwa Westgate, wakati Westgate ikikuwa attacked. Si ni kweli? Na tulipoteza ndugu zetu Westgate. Tulikuwa mambo ya Dusit. Tulikuwa na mandugu zetu. Jambazi anakuja na bunduki. Wewe huko na rungu unamsaidiana aje? Hiyo rungu hiyo si tukasema tulikuwa tunataka mpatiwe nini? Bunduki. Lakini ikasemekana nyinyi hamuja kuwa vetted, security vetted. Hamuja kuwa trained. Na mnalipwa mshahara mdogo. Sasa watu wangapi hapa hawakuwa trained? So hiyo mswada yetu ya kuwapatia bunduki hiyo wakati iliangushwa kwa sababu I was told private security officers are not security vetted, they are not trained, and they are not paid well. But now, aren't you guys going through training? Si mwana training sahi? Training ya PSRA. Si mmesoma? Si ni mumeenda go vetting na mtalipwa 30,000. Sasa ni nini itatusimamisha tusiwapatie bunduki? So hiyo itakuja, make sure each and every one of you goes through what? Training. Si ni kweli? Then we have already vetted you, then now we will do what? Give you the guard force number. Then the issue of arming will come at that point. Tumeelewana? We have signed a lot of memorandums with a number of companies, a lot of countries, that once you go through the training that we have here in Kenya, you will not have to go through another training in that country. If you go to Dubai, mkienda wapi? Mutaona ni watu yetu wako huko wanalinda hizo malls. Because we have trained them efficiently here. Manena chenro madhi nyime to record jochiu arita mago chukdar
iwinjo ka giwacho weche mamulo gi kanyo, weche mag bedo kod iwacho ni bam dhiang' minyalo migi mondo mi karamus dola mondo mi gitim godo chenro magen, chenro madhi nyime koromo kanyo sa achiel mar odhiambo. Joyce Oduor boloso ne lipot mang'ith mamulo mano. Riwruoge mag oganda kod tend arita kwe ywago medruok mar siasa mar kok e kaunti wa Migori kendo gichiwo siem ne josiasa ma yalo kendo nyayo koko. Jo Juma nigi mathoth. Higa achiel kod dweche aboro tok yiero maduong' mar higa mar 2022, liet mar siasa sani osechako dhi malo e kaunti ma Migori. Moko kuom josiasa mane oyiere leo mopogore opogore kod mago maonge kod lemo moro amora mar siasa osechako kampen margi e kaunti ma Migori. Ochal ka gimo jomoko osechako kampen chon, to wan kaka joma kedo ne ratiro mar oganda wakwerogi ni giwe kampen chon nikech gipopo it jopiny. Siasa mar koko kod dondruok osenenore e kind josiasa e kaunti ma Migori. County Commission e kaunti ma Migori Gitonga wacho ni siasa mar koko osenenore e kaunti ma Migori to ahinya e kuonde liete. No, of late we've been having politically instigated violence, especially during funerals. These are political goons. They are criminals. Kenya is a democratic country, as we were told, and as you know, and we should have anyone with divergent political views express them. Ochiwo siem ne jisiasa matiyo kod ojende e kelo koko e kaunti ma Migori. We've agreed, we're profiling them, we're working on them, and irrespective of your political affiliation, if you're involved in a political organism, we are going to deal with you. Siem ma ogol kod commissioner ma kaunti ma Migori bire kinde ma jokanyo rwego mag oganda e kaunti ma Migori bende koro bogo ka okang' mar chik ne josiasa ma ochako siasa momondo. Jo mochako kampen son sani wan kaka jo mochung' ne ratiro mar oganda Migori ka warito mondo higni 2 rum, nikech chik mar Kenya ka wacho ni ka higni 2 oserumo bang' koseyier to jopiny koro nigi nafas mar duoko pacho jomok ti. Koro jomochako kampen machon gi jogi ok ti. Jagoro mar riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori Tata Sorwa wach ni siasa momondo koro thiro dongruok e kaunti ni. Omiyo wamiyogi signal ni kochakore chaka dwe mar 9 higani higni 2 rumo, wan wachako sensitize jopiny mondo the recall clause mantiere katiba cha gi apply, and waburo guide the process mondo mi king'eyo ni elected leader to kitine jopiny wadhi rado kodi kochakore dwe mar 9 higani e recall clause. Liet ma siasa ni nyaka sani kosenenre ahinya e komno mar governor ka achiel kod senator e kaunti ma Migori. Oganda e kaunti ma Migori osebiro ka koro kwajo siasa mondo koro we saso itgi kod siasa momondo kendo iket mainogi e wechego mag dongruok. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kao ke gwenge mag Migori, riwruoge moko mag piny owacho koro kwayo riwruok e kindgi ka jopiny kod piny owacho e kedo gi iye ma omondo ma giwacho ni medore kuonde ma jodak mongore gwenge mag Thika. Kane giloso kinde mane gipogo chiemo gi gik mamoko ne nyithindo manyiri maromo 68 mowuok kadak mongore ma Kiandutu, kendo nitie arita mar riwruok ma Salama Shelter mantie Thika. Giwacho ni kata bedo ni gisebedo ka giketo maine kedo gi midhiero ma iye ma omondogo, duoko pok ne oneno kendo dwaro ni mondo mi ojiw lwedo. Gimero ni nyaka koro puonjo nyuol bende ma giwacho ni jiwo nyithindo manyiri e dhi e yor manyo kapod gitindo. Kuongea na yeye, nimepata mtu wa kunielimisha, nimepata mtu wa kuniongoza na kunisimamisha. Civic education inaweza fanywa kwa slums. It's not enough ile inafanyika. Wazazi wafundishwe kwa sababu inaonekana hawajielewi. Na organization kama Sawaviwa Africa tunajaribu yetu, lakini kuna so many NGOs ambaye zinaweza chip in. Our cases are the very extreme, or rather the extremely desperate cases from the slums, where you find like
a young girl at the age of 17 years is a mother of 2 babies. That girl dropped out of schools, and there are reasons behind that. And most of the reasons it's because of the background, the environment where they live. You find out like some of the mothers are the ones that the parents are the ones that are causing these girls to go into such things. These cases are becoming more and more, and that is why you have found like right now, right, Vika is leading in with the cases of like teen mothers. Koro mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar migago maga mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Ang'eyo ni kawuono kwa kaendi weche mag paw tuke ok dhi bedo kantiere, kata kamano nyalo wacho gi chir ni Manchester United odiochieng' ma kawuono dhi yudo loch, Chelsea dhi yudo loch odiochieng' ma kiny, tim mar Arsenal biro yudo loch kaachiel kod tim mamoro no mabende laro namba 1 mano Liverpool. Omiyo inyalo dhi shabiki.com tugo kuno ntiere wacho ni odds makare ma bro konyi bedo jaloch. Mane mokele giko nyinga Ochieng' Emmanuel ubedi giko dira makare. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811 272 hash kupata faida za saum kama sikiza tuni yako. Lokasa yambo Mbote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer Nongai DJ Smollett le principal de la rumba Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudrikod wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera Chakreso faga chiel nyakasa achiel odhiambo Kuma wakelo ni thumbo bedo pingo tingo Edro To ye kanye bakin jangolo mar juma Nekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system Kumotingo za ikona ganaga Kumotingo Joski kiambukute See you there. Bonaventure Ngobo Chris.
seated upon the throne, and unto the Lamb. The seated upon the throne.